Ini camo saja bwana ini koko kutunya. Makita ngombe bwana. Ya bode. Makita ngombe bwana yodwa ki make it kendi. Bwana make uthambo ni much bwana. Ngene mi aparo mono. Mane. Pamene kan tie group mama joga ka. Kapag batindo, mera chon no komboga bidu jumpa yen. Imbe ni kombogino. Makana pun pawasonge do. Mera jumpa yen ko nani ka kicheo ki moro kanyo. Domane ni kimusumeni mabor. Une mena se makujia. Musumeno ngata mako kote ngata mako koni. Yodo ki zu. Gibiro ngado to mane ka dauno. Omela kidu ngado. Yena chile du ngado duwe. Idu ngado to ki ngini ni tedo. Yudo ka unu pokumeto. Tufunde tidwane mane rengi dhio mleke mandase senta. Jobari ene madho ka chai chakre chon ba no ken sani. To gi madho chai mang'eny yudo kutinde gi jaji gibudika. To gin mana chiedi. Jareyo. Nini tunu funde chemonde. Aka wangu methi. Ini kama gitu gimana chai. Bat kamu baru coba yen. Auto. Auto itu baru ke. Auto neten ko me. Auto tet. Oto iudo ka musumene no obam dinuoya. Iri Obama. Wala gin to girup mane right, makuru right mugi. Nyalwaro machon. Yo kadake. Bana samoro bana chiwo no kame chale. Oka kame chale maber gurungi. Koko tabu metho, nyine chai to chiek sare. Niwele podi jonyo luoro podi dwa ni mondo. Gin gida nyoma moko na nyoma na sau chiel sami madho chai no. Japas takiri. To ka gitie ko Adi. gisetie ko metho ne. Nyocha neno ni ande. Ko wuok kae. Kaponi wasewe tijwa mane bedo jo tije dalawe. Wadade yao kanisa moro. Sando ko nya ko yao kanisa. Ndio ni biabia kedi evangelist. Biabia kaka ino. Biabia kaka ino. Weluo. Ai manyo jo wedareyo. Biabia kaka ino weluo. Weluo evangelist. To bijo wen mang'eny mongiyo goge. Mano kanisa ma to indagere timang. Aluongo kanyo. Indagere jokwaya madongo dongo. Ema jalamo ni kode kanyo. Joma olo Wilfred jaka dongo giri. Mago ket kanyo yote. John Junior giri mago mena jo olwe. Kukwaya master. Bos punya sembo kiket kanyo. Bos punya sembo dong bila toko sadaka. Nen kete sadaka. Bila toko sadaka. Kibedi ngane. Tengi. Kendo ane ngamangi. Ngawa. Coffee. Kopi to bwana. Coffee straight. Coffee kino karo walo. Bwana by the way do sini no kolo gine. No do sini yo kodo dalagi wache kisa. Kono gole wache kisa kanye. Kwani kiamu sto dosi na? Na dosi na ntide gi. Bwana magato gwaji. Okabuoni. No, simbe. Imi anyiro leto ni yande. Magato nyero mage mabiro chwadi go. Imi abuogo dhok magitang'ogi. Apenji ni ya. Bwana to gigi kwani olal. Bwana nyithindo moko karo simunjo story ma waga from nyaka ne wachaki bwana. Bwana dhiangu ni chamo ji. Bwana kala joka ne bende mane winja mpaka mwango yo. Nyithindo sinigi tonge ga manasi. Gionga manasi. Magitang'o matimore yawa.